Uchopo, mos giwuoth marate, andesi? Erokamano. Machiegni. Waserito manyake chakre. Wuothe mayete. Sama nabiro. Wuoth samoro nyalo bedo matek. Mana dier. Wuoth yete ko atundo. Kamiluongo ni Ndingmon. Ndigo tu na kanyo. Ai donjo. Koro ka ndigo tu na kanyo. Awacho ni water ng'ani sis nani chunyo chandore. Mogocho na mang'eny. Makone ni kanyamfo be ng'ino chwalo samoro. Ya, onyalo deche yo. Mana dier. Kama machiegni uro. Erokamano. Machiegni uru. Erokamano. Piny owada korwa koni. Ai. Chiegni uru. Ya. Hapo maber. Koruko di chie? Karibu baba. Karibu. Lamu. Chiegni uru. Lamu. Chiegni uru. Wala mi Nyasaye mutangema wuotho gi jogi nyaka ngima kuwuok e keny Kanyamvua. Yaera tego Lwanda kodhi bedo ka. Loch maratego bede kode. Tium teko mag jochiende mado wuog kod kobiro go. Nyasaye makitwe. Twe chutho. Maratego jochiende wenge maricho madanyie kotonyo. Wuothe maki. Tim ng'wono. Era numero tego ume. Yes. Ume. Yoso keso rugo. Amen. Erokamano. Karibu. Machiegni. Karibu baba. Machiegni. Karibu. Mos wuoth maratego.